Mar Safaricom ochiwo sir mar $6 million ne tuke mag East Africa Safari Rally Classic mibiro bagi e kind tarik 9 nyaka tarik 18 dweni. Tukego mag ndalo 9 ywayo joriemb geche 43 kowuok e pinje maoko ka 19 owuok mana pacho ka. Joriemb geche go biro riembo kuom kilomita 5,000 e kaunti 11 kowuok Kilifi kochomo Nairobi, Nakuru kendo duogo ka jaloch ibiro mi mich maggi e kaunti ma Kwale. Moko kuom derepego mawuok Kenya oting'o jaloch mokalo Baldev Singh Chaga, jaloch machon Chris Rosenberg, jatugo manigi lony ma rarieya manotieko e thuolo mar 3 higa mokalo, Ian Duncan. Sport in Kenya, because it is a sport that involves all of Kenyans, either as spectators, drivers, part of the crew, and organizers. Not only that, but also we have visitors coming into the country to participate in this epic rally that will go for 5,000 kilometers and will go through 11 counties in Kenya. This rally is a showcase for Kenya. We take the rally to areas where the normal tourist run doesn't, like the Cherangani Hills and other places where a normal tourist company will not take you. We would like to show the world what Kenya is.